Wadhi Kisii, midhiero medo kwako jodak mag gwenge moko adek South Mugirango kama tuo moro osiekoe kendo mako ji ka nonro mare malong'o to pok oyangi. E gwenge machalo kaka Amarondo, Nyabigege kod Nyarigiro, kwan jotuo magamo tuono medore kendo medo pong'o kuonde thieth ka gimanyo resruok. Apisa mag thieth osetimo limbe e gwengego kendo chako timo nonro mar yango matut e wi tuo ma kamano. Crispin Otieno nigi ler koya Kisii. Familia ni mawuok e gweng' ma Nyabigege en achiel kuom mago ma tuono ogore kuomgi ka luoro medo bedo e wi landruok e gwenge kaka Nyamarondo, Nyabigege kod Nyarigiro mani South Mugirango. Miyo ma nyinge Betty Kerubo nenore kama tuoni onyoro. Kata obedo ni otemo jiwore mar dhodho nyathine, rem pod okete piny. E bathe en kod nyathine mar ariyo ma bende tuono onyoro. Hakuna chenji, bado ninaendelea kuhara. Hakuna chenji kabisa. Kata kapok watieko dayo dhogi, Kerubo kod nyathine rem saso, kendo chuno achiel kuom jogweng'ni mondo oring kodgi e osiptal ka otiyo gi apiko. E dala machielo manie ondamo mar mita 200 kawuok e dala Kerubo, familia machielo man gi miyo gi nyithinde abich bende ni kama tek. Tuo ramo dendgi ka nyalo mar chulo nengo thieth bende gionge go. Sasa kutoka juzi nikaanza kutabika na kuhara mpaka leo, hiyo ndio kazi naendelea kufanya. Kinatuhuzunisha sana, hatuoni vizuri, hatuoni vizuri kwa sababu tunahitajika na sisi tuhudumiwe kama wa Kenya. Hii kitu ilianza mapema sana. Ne wadhi nyaka e kar yudo thieth ma ji mathoth thoro ringe mar yudo resruok. E osiptandni ma Nyabigege opong'. Chakre okinyi nyaka kar sa 6 odiechieng'. Jotuo maromo 30 osechopo ka, moko chuno ni oriw otanda. To ka ok kae kende, jotuo mamoko ichwalo osiptende mamoko man Kisii kod Migori bende. Mimi ndio tulikuwa tunasaidia wengine kupeleka hospitali. Sasa jana nilikuwa vizuri, lakini saa hii nimeanza kusikia nagonjeka. Sasa hata mimi nashindwa ni nini mbaya, kwa maana sasa kila mtu akigonjeka, hiyo ni shida gani iko hapa? Apisas mag migawo mar thieth osetimo limbe e gwengego kendo kawo nonro mar dhi fwenyo matut e wi tuono. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii.